anaweza, Yesu anaweza. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Jadimo gwedhore. Hallelujah. Amen. Sadaka. Hallelujah. Amen. Etodonge jalo kalo timi sadaka. Hallelujah. Miauru sadaka. Gwedhore to donge gono sadaka. Jawadwa awinjo kamo. Kenda gwedhore odhiambo. Sadaka yako. Awinjo teko. Sadaka yako. Hallelujah. Amen. Wan kamaro mi. Be wan kamaro. To seche makata wadhi lela winjo ko wadwa fido wacho ni nitie jok ma eno dhi kaliel nikech pok noneno ga Migori. Hallelujah. Kain kati dhi kaliel pok ni neno ga Migori adwa nyisi ni mos ahinya. Hallelujah. Seche moko nyaminwa Feni nitie jal makata bro yudo lokruok pok no yudo kata warruok. Lakini kawuono ngimane dhi lokore. Hallelujah. Wadwa dhi kata mar mondo wanetie mar Nyasaye. Bwana sifiwe. Hallelujah. Ingani kata wani wakatila ngato nigi mich mare. Ma Nyasaye omi. Hallelujah. To wani gi jachien miluongo ni uoga. Jachien mar luoro. Hallelujah. Kata becho no knanyal chung bayal nikech na luorga. Hallelujah. Kama ko microphone to tetni mani lweta. To na yudo ne jachien. Hallelujah. Kodo kaini garika. Adwaro ni tambwa e mich moro ma Nyasaye nomi. Kik mono kata kaini kanisi bedi gu mich mane Nyasaye omi kom. Hallelujah. Koki moto kikigone amen. Hallelujah. Amen.